pesa mar the executive to gi assembly mondo jogi nikech gin two entities ariyo, moro timo legislation oversight representation, moro timo implementation, pesa gi oa direct from the treasury mondo dhi. To kadwa jiwo kanyo bende ineno ka sani Senate nyo wane mediation committee gi the National Assembly e wach division of revenue bill. Wan kaka Senate ne wapuodho 400 billion mondo mi counties koluwo ni higa mokalo cha kapok ne finance bill okethore ne omigi 385. Sani nikelo proposal mondo wami counties 380 and wan kaka Senate wawacho ni no. Kata kimiyo ng'ato budget bok ni mi chaki kal manotiyogo the previous year. And achiel kuom gik momiyo counties nyaka wamed mana pesa no to 400 billion. Any counties nigi commitments manyaka tim. Achiel kuom gi the housing levy deduction, maize costed, NSSF enhanced, the county aggregation industrial parks nigi amount gi, the community health promoters nyaka counties match to gi shift manyokelni. Morari warage Mheshimiwa Boaz ni counties onengo yud pesa gi in time, and Mano Senate will continue to push mondo counties otim mandates gi mane omigi nikech gin be jopiny rito gi. Ero kamano ahinya ilero makarada no waringi saa nikech ka chenro matimore State House nochako to dhi chuno mondo mi wang'ad chenro gi kanyo to dana yud paro mantiere karaka chenro miwacho ni State House samagi sign the performance contract. What do I need this performance contract or reflect to services majothurwa wacho? What are gik mabedo signed in paper? They bro translate into services to our people. Cleopas Mheshimiwa Sara kiduoko penyo mar governance angimede ngima koro kang itieko point mari otemoro nyo kaka uko moguda mabende jo man tiere county ma Migori wajen Cleo nyisna honorable Masara ne kata kodwa bedo governor dako kuongo tia tich manyocha wayiere ni otim kasto governor be omi lwasi maber oti tich mane oyiere kar goyo koko 24/7 gi recruiting other leaders mondo konye goyo koko mano ote ma governor press Oguda to tiyo tije en nyako uo number 1 ano ka sign check mora e office mar governor be okanyal tame nikech account gine magiran gitimo